Malich erokamano. Wadhi somo ndiko kowuok e Petro mokwongo ade ariyo mathindo thindo 15. Walam Nyasaye, wagoni ni erokamano Jehova nikech ng'wononi ber. Iseyawonwa piny nono, wachando gima dewachuli. Iseritowa e juma ngima Jehova, erokamano. Ng'wononi madi umwago Nyasaye kiparo mond liete kaachiel koda nyithind kiye, jogo maonge konyruok margi Jehova ni okinyi ni Nyasaye kiyawo piny, migi gik mowinjore mondo mi giyud tinende kik jasigu Satan magi. Walami dwachi otimre ka ok wachiwni e remb Yesu Kristo. Amen. Wadhi e ndiko mar Nyasaye. Wi ndiko wacho niya, wasumb Nyasaye. Ndiko wuon e Petro mokwongo no 2 15 wacho niya, Nyasaye dwaro mondo timbeu mabeyo omak dho joma ofuwo makia. Beduru joma ni thuolo, to kik ulok thuolo maru, kik ulok thuolo ma un go bed gima mi udonji e richo, to beduru wasumb Nyasaye. Agone Nyasaye malich erokamano. Ndiko osemo dhood chunywa kawuono kawacho niya, ni Nyasaye dwaro mondo timbewa bende timni owadwa nyaminwa midhi e kanisa kendo wach ma in go ni opak Yesu, an Yesu jakakora, onyuola, an kuom Yesu ajaneno mar Yesu Kristo. Mak mana ni timbewa be chalo gi neno mwatimo. Timbewa be nyalo ywayo jaricho mondo mi obi kuomwa. Timbewa, kata inie mitoka ji wuoyo, kata in kamoro manade ji wuoyo, be ineno ka wach minyalo wacho, inyalo wach niya, ma to ng'at Nyasaye. Asemo dhodi chunyi osiepna okinyini ni walokre mondo timbewa oywa jok makia. Timbewa omi jok ma ok ong'eyo ber kata ng'uono mar Nyasaye oring kabiro kuom Jehova ni kare ka ng'ato oyudo Nyasaye, Nyasaye loke, Nyasaye chwe manyien. Nyasaye nyalo waro dhodi chunywa, Nyasaye nyalo loko timbewa. Jehova biro loko kitwa. Asemo dhodi chunyi osiepna ni ineno gima in gono mano ok mar Nyasaye. Nyasaye wacho niya, nyaka wachal ka Nyasaye, nyaka timbewa, nyaka wuodhwa, nyaka mbakawa, wechewa, wabed jaadieri nikech musalaba mane Yesu noting'o kowacho ni duto te orumo. Walam Nyasaye, wagoni ni erokamano Jehova. Wan dhano ok wanyal lokore timbewa, mak mana ni in emilokowa Nyasaye. Walam yaye Ruodh Polo ni tinende ni kawuono ni Nyasaye, mi wawuodhi ka wang'eyi, mi wawuoth ka walokore timbewa. Ng'wononi kod herani oting'wa malo e remb Yesu Kristo. Amen. Erokamano ni an jayalo Peter Ogola, Nyasach kwe ogwedhu, kendo ka wachak waromo chieng' moro, wabiro ting'o nying Nyasaye.